Rigathi Gachagua gima ok walose bende en kotenre kod wach ma bende Rigathi Gachagua osebedo ka seyo godo piny owacho. Kopogore gi mano bende walose kotenre kod josiasa mamoko. Odiochieng' manyoro nwaneno ka apisas mago mag duol makedo kod mibadhi EACC nochopo e dala mar Natembeya. Peter Salasya bende ne nitiere doho ma Milimani odiochieng' manyoro nowe gi cash bail mano mar siling 200,000 kaluwore kod allegations ma bende nodonjne godo mag hate speech, wacho weche manyalo thuo oganda. Mwalimu kapok adwacho mago we adin buche moko nitie ka ariyo mane Mheshimiwa Masara wacho mondo nyo ogo jatenda asetiyo ne matek to gola e sirikal. Mheshimiwa ing'eni sirikal mane wabede ni ncha wantie ka jo UDA to ka ODM no biro mondo konyo wabede sirikal e broad based to nwachako gi CSS to watimo rearrangement of the government ma nikech joluo mane wayawo negi mane manomiyo osiepna Eliud Owalo no oyawo owene joluo moko kane bire PS bende ne neno kochako gol PS moro ma jaluo owene nikech iwani mondo ko aketo joluo e sirikal to aketo ma e bethe sirikal kon gi kon kan watieko PSS to adonje chairman ting'e ni piny luo nitiere kombe ariyo kende mag chairman Lake Basin gi Lake Victoria South. Koro ka jatelo no kona ni ng'eni nyaka wasude ne jo ODM gi bodonje sirikandwa ni to akoni aka ne madang ka wuok ka to wayud ne gi space nikech wadwaro ni broad base ni odhi nyaka yiero koro kele mondo wadonj kode sirikal to an wuon pod an e sirikal kendo responsibility ma koro miya dongo molo mana timo ginego koro kik chand chuny ng'ata ma nikech nitie moko kuom oganda manawacho ni samoro dibed ni alap dhoge ndongne komoro kosentiere lemo moro mochako biewne kendo onge kom man nono midwaro nitie kom man nono kar chung'od bura mari po IBC pok obiro molando ni kanyo ni nono chieng' ma gibiro gilando kanyo ni nono wabiro penjore mar ariyo nye Mheshimiwa wacho ni mondo dwani Homa Bay wayude kata haka wanyalo chako gimoro negi joma nokedo ne piny Odhiambo Mbae Ouma Mugo Jode Peter Wede gini mano biro timore Mheshimiwa chieng' ma jo Homa Bay oyudo jatelo mugeno Homa Bay moa Homa Bay moik bieche Homa Bay kao kamano to wadoge wach Natembeya gima dwa wacho kuom gima notimore Trans Nzoia en gima rach kabisa kendo adwa ni kaber to president nyaka ket tiende piny ni ng'ata ma mibadhi nyaka maki materi e doho to kwa wayo gima notimore Trans Nzoia cha odhi kamacha te piny ni ka wadhi nyime onge governor mora mabiro koso mibiro maki materi e doho ka ng'ato nyalo bedo ni en governor to ebe en gi guns ge moko magoyo security apparatus mar sirikal maketh geche sirikal gi geche ji giwegi madhi to kendo en wich kuot ni yudhe manoket timo gigi gine maratiro gi oketh gi governor ni kuom chamo pesa monego dongne gi go piny monego losne gi go siptende monego timne gik mowinjore manotim to gine michaki choko gi to ng'ani ka en ng'ama ler kako paro ni bed maler no onge gima rach komaki odhi ondiko statement onge gima rach kotere doho moyale moloyo bura ineni case Kenya ka betine ende kiyalo bura to podi na governor ti yala omiyo gima Natembeya ochako cha kowego no dhigo kamacha to bro chopo kama koro governors bro bedo ruodhi mag pinjegi an kama bede Kenya ka nitiere jomibadhi gi jomiganga 47 moket wuotho maber odak maber iko gi geche sirikal rito geche sirikal to gin jomibadhi mathoth gi onego bedini e kot thoth gi onego bedini iyalo gi kuom gik manade magitimo nikech inyalo yudo ka county governments gi sama okel gimoro manyasi mamargi to pesa nitie mitimo go gigo to sama koro idwa notine jopiny ong'iew yath sama koro idwa notim gige jopiny to gionge iyudo ka moko kwano gik ma sirikal mamalo timo to kikonegi ni oyo magi gige sirikal mamalo to kikoni no gige sirikal mamalo godak ne tim gi chonani mana dia kilo gi Ruto no chako timo gige sirikal me gwenge kata kapok wadonje broad based no timo gi kapod governors thothgi ne pinge to pod notiyo ne jo Kenya nikech ing'eyo onge Kenya kamora mora kata inja chiel ma ok ni e county moro so Ruto tiye Kenya to Kenya ni opogi into counties koro kodwa timo gimoro gire no nyaka nang donje e county moro koro koyiero counties moko no watimnegi kama
to kik ng'ato bi wachi ni an ema naluongo Ruto tiyo ne Kenya kaka jo Kenya nondike, nikech bende nochako timo gigi kata kapok wadonje broad base, kapok wachako kapod wapingo mang'amo dhire to wadwa mondo wadin kik duo kata gwengewa. Omiyo an adwa ni mondo anyis jothurwa ni Ruto kopogore gi tich motimo maber ne jodalawa, Ruto en ng'ama very tolerant. Kaneno gik ma sani kore timo gi jo media midwa defend go, dine gitim gi ndalo Uhuru nolor media house kae mubedo okay opap kacha, notim ndalo Kibaki mane gimuko standard magimuko nation. Iwinjo gigo gin executive powers misuse ga. Loro media gi onge chik mowachi ni loro ga media, kata ndalo no ni onge chik mowachi ni ka media koso ti loro. So wach mar katiba manyien no en ga gima aluongo kisungu ni a lazy way of providing a defense. Gima duong' en ni president to ber tolerant, oko timre kato mogik tado na wache ne jopiny ni onge sirikal mora more piny mangima ma ji oyiego 100%, kata ma Amerika ipingo sani, kata ma Uingereza ipingo sani, kata ma India nitie joma pinge. Kendo joma pinge go usiko man irach okotimore, wadwaro lokruok, wadwaro change. Martha Karua makoro duogo ka sani noloso party manyien miluongo ni Liberation. Kenya nwase liberate e duondwa ukoloni. Kane owadgi ma Kibaki ni loch ni onge liberation. Ko Uhuru ne ni loch onge liberation. Kiloka loka ni to loko nying party ne mani luongo ni Flower koro en liberation. O liberation ng'a kowuok kuom ng'a. Kendi ng'e ni nitiere jomoko e piny ka Mheshimiwa Masara magin tich gi en activism, mit negi is orgasmic to them. Maka gimitimo ni activism rume Kenya to giwuok gidhi Uganda, korumo Uganda to giwuok gidhi Tanzania. Jogi be nyaka wakwergi ni ok gidwa export bad manners from Kenya gitere pinje maoko. Wach mana Samia Suluhu wacho mondo jatend piny mar Tanzania. Wacho kabisa wang'e. Nikech king'iyo joma no dhi Tanzania ka ne gin activist lilo. Ne Karua sani Karua gini tinde gini mana activist. Mutunga mane activist mology kapok obedo chief justice. Kendo kano setiko chief justice, Mutunga mane arrange political rallies e social media X space kendo address odhiambo kodhiambo e ndalo Gen Z ka. To ineno nyithindo ariyo ka, Adan to gi Hassan. Gine activist mane mag Gen Z. Koro kitingo activist ang'wen itero Tanzania to kipenjo ginu biro mangoka. Kar wacho ni wabire court kaka lawyers wadhi defend to giwacho ni wabiro in solidarity. Kata in ma in Suluhu diye. You don't accept that hooliganism nitero Tanzania to no sewango go the streets of Nairobi. Buka. Mukwongo